kulipuka. Manen Speaker mar od bura mamalo Francis Ole Kaparo oseyo sirkal kaluwore gi medruok mag kweth maundu ma osebedo ka rocho rombe mag siasa e kor gwenge ma pacho ka. Koloso e boma ma Nanyuki, Kaparo wacho ni ting' maduong' mar sirkal en mar rito ngima oganda kod mwandu mag jopiny. Kaparo medo kwayo duol ma ochung' ne riwo Uganda jo Kenya NCIC mondo ga jo siasa ma osebedo ka puso weche mag athwe e kinde mag rombe mag siasa. Na mtu yeyote ambayo anahatarisha usalama ya Mkenya anastahili kushughuliwa kisheria na serikali kupitia polisi. Sababu hiyo ndio tuko na polisi. Polisi kazi yake ni kushukua wahalifu na kuwapeleka kotini, kuwashitaki. Hiyo ndio kazi ya polisi. Hiyo ndio sababu ya kuwa na polisi. Kama polisi hawafanyi kazi hizo hawastahili kuweko. So hakuna mtu anastahili kuchukua sheria mikononi mwake.